deed sao, Wasiri wako na ma title deed, pia Wasingishu wako na ma title deed sao, na watu bado wanaumia. Nakoromogi wamedo dhi nyime kaka ranyisi motelo owuga ne Transmara wadhi nyaka Kisumu odiochieng' ma kawuono Nyakalondo Maramogi obago romo kod jolupo to kod oganda manitiere dho wath ma ogal mar puonjruok kendo sumruok paro ka gilalore e weche mag neno ni yuto margi ojiwore. Lendo mag Nyakalondo kaachiel kod jokanyo mamoko kumating'o jogo matie sekta mar lupo kod joma timo pith mar rech oyuoro mar mondo ng'ini to gin yore mage ma inyalo ti godo mar jiwo yuto margi kod midhiero ma samoro gisebedo ka gikalo e munjo bedni imedo kwa apisa ma ochung' ne weche mag lupo kod weche mag ohala e piny owacho mondo oket okenge mong'ith mabiro jiwo dongruok kod yuto mag jolupo. Kod tudore kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo ma osebedo ka nitiere dho wath ma ogal kendo odwani koro gisano nyiso ni to lalruok gi puonjruok mosebedo chakre ni chenro ni chakre okinyi osechopo kanye. Jolupo gi jogo matiyo e sekta mar lupo kaachiel kod johala wacho ni gin midhiero mage ma samoro gisebedo ka gikaloe mag bende ginyiso Nyakalondo Maramogi mondo omed kete maino e jiwo jotich kata jotelo mochung' ne weche mag lupo kod mamoko mar neno ni okete tim okenge mong'ith mabiro jiwo yuto margi. Millicent, thuolo koro en mari mondo ilernwa ni to nyasi ma kawuono ma Nyakalondo Maramogi obago e dho wath ma ogal jopiny joma tiyo e sekta mar lupo kaachiel kod johala to wachang'o i wachni. Erokamano ahinya George Bati, achiel kachiel kwa wuok e dho wath ma Ogal Beach kuma chenro mane okel kod Nyakalondo Maramogi ogo e tach chakre onyango mabende nwaselieko ne oganda gino madhi nyime kaendi ka makore kod kembe mopogore opogore mar lalruok kod jogo ma odak e alwora mar nam kata jogo matimo ohala e dho wedhe mopogore opogore mar neno ni olok ngimagi kendo midhiero ma gisebedo ka gikalo e okenge ma ginyalo keto mar neno ni gikedo kod okenge ma kamago mar neno ni e dho wath kaendi ngima jonam olokre. Machiegni nyaka kod Mogajwanga Boteri achiel kachiel nyaka ir jatend migawo mag weche lupo e kaunti ma Kisumu kaendi ma bende ang' nachak kode en be noyuore na kuom kembe gonge ma weche lupo ober alwora kata dho wadhni. Machiegni jatelo ang' ni chaki nyiswa gi nyingi mondo inyisa ni to e thuolo mokalo kaendi e dho wadhni en achiel kuom dho wedhe manoyudo lal ma ng'eny ahinya kopogore kod dho wedhe mamoko ma bende norado gi midhiero mar tho rech. Kaka tend kaunti ma Kisumu to migawo mari mar weche lupo ma ochung' ne ng'iyo ngima jalupo ngima janam kendo kaka inyal ting' gi malo yore mopogore opogore. Bende sani uketo okenge mar neno ni janam kanam kata jalno manie ohala mar weche rech ma ipidho e cages bro bedo kod okumba mar thieth koso ka ok mano ok otimore kamano uchano timang'o ne jolupo mabende nikech ok wang'eyo gima bro timore kata e higani nikech mano midhiero matimore higa mokalo to jolony be wacho ni lokruok e bwo nam Lolwe en gino matimore ga kendo noare chon. Machiegni erokamano. Nyinga en Susan Adhiambo, an acting director mar fisheries e county ma Kisumu. Ogal Beach noyudo lal kaka beaches mamoko bende noyudo lal e Kisumu county to after that kaka county government ne wakushon ne watemo konyo joma nolal mondo chak ohala kendo mane county government ochiwo fingerlings kata nyithi rech gi chiemb rech manomiyo jolupo mondo chaki kaka ginyalo chako pidho rech. Kisumu ne nitiere jo cage farmers no yuago ni capacity building ne gionge lony maber mar pidho rech. At mapuonjo jopith rech e yore mabeyo minyalo pidhgo rech. Mar ariyo, wasetudo jonam gi banks kaka for example Equity Bank mochako loso product mar insurance manyalo gima chal kamano timre kendo to dhi yudo ka gise kao okang' mar kao insurance mondo manyalo konyogi ka gilal. Mar adek, wakwayo jolupo te nodonje sako maginyalo timo personal savings makata ka giyudo lal machal kamae to ginyalo yudo loan magikano giwegi makonyo gi dok e ohala.
To bende usekushon gi weche mag yudo okumba mag thieth ma sama girado gi midhiero machal gi mane girado godo to giyudo kaka ikonyogi kata giyudo compensation kuom jogo ma bende ging'ado godo okumba? Compensation to kaka government, compensation ok ne watimo compensation. Ne wamiyo gi amiya stimulus program ma ginyalo chakogo. To compensation is very tek mondo government bro advise farmers a best way ma ginyalo cushion themselves ka giyudo problem. Kaka county government watudre gi jomoko mondo yud kaka ginyalo resre ka giyudo kom. Kaka nawacho, wasewuoyo gi banks, gi Equity, nitiere commercial bank kata AFC makoro nyalo cushion jonam mondo ka giyudo lal machal kamano to ginyalo cushion themselves. Pero kamano ahinya, machiegni abro dhir jalony mawuok e kambi mar Kemfree kapok abiro iri jakom. E thuolo ni endi nitiere gigo miwacho mang'eny ma bende utimoga. Kaka niwacho chien kanyo gima kizungu dendo ni upwhelming, en gima noya chon. To kaka jolony ma bende timo nonro e nam, bende nitiere chenro ma useketo kata ang'o mupango timo mar miyo jopiny obed kod ng'eyo kotenore kod weche mag lokruok e bwo nam lolwe, nikech chal ka gima kane mar to rech ni endi ne ojuko jopidh rech to ne gionge kod rieko moro amora ni gima kachalo kamano en gima nitie kendo en gima noya chon. Erokamano ahinya. Gi nyinga iluonga ni Patrick Otuo Wanguche kendo ajatim nonro matiyo Kenya Marine and Fisheries Research Institute makae awuelo Director Freshwater System iluongo Dr. Christopher Aura. Kachako gi wacho gima Kemfree watimo. Kemfree wanigi thuolo mar timo nonro e pige te, to adwa wacho ni wan wagolo reports mitiyogo gi dhano mondo oyud konyruok makata kaka iwacho ka wuoye gimiluongo ni upwelling ma en nger mago ne gik matimore ma wang'eyo ni gin gik matimore. To ka wachenjo wawacho niya, wayudo ni nitie gimiluongo ni water quality, kendo Kenya Marine timo water quality regularly. Magie sani wadwani kata wamed technology, wati gi drone mondo wang'e kaka jopiny no wacho, mondo ging'e sama kata muya marach ma nyalo nego rech lokore to gibed ka ging'eyo. Koro awacho ni upwelling no en gima natural, nger no en gima natural, ma ka dhano oweyo timo gik maricho ma gitimo kadhi e nam pollution, kaka nenda wacho chien kanyo nitie point sources gi non point sources mamoko gina wan wawegi wawito takataka madhi e nam. Mana kaka jomoko be owacho nitie kembe moko be mabe ok dwa bedo ginene, but gie sani to sama watimo nitie gima iluongo ni dilution. Pi mana men pi mang'eny ma samoro inwang'o ka gik maricho godhi e nam to nam temo losre kende. Jopiny akwayo ni mondo gimomiyo pod wayudo report ni onge sum marach e nam kata ken ka waendelea timo gik ma watimogo to bro bedo marach mbele kae. Koro akwayo niya mondo wati gi reports ma Kemfree golo mondo walu yo makare monego bed ni waritogo nam. To mogik antie gimoro mwaluongo ni sustainable iluongo ni SAWA project, sustainable use in water areas. Ka wane pi ok en ni rech kende ema ne pi. Rech wachamo rech, nitie joma tiyo gi pigni kaka transportation, nitie joma tiyo gi pi e sporting, to nitie kiluwa mopogore opogore ma jolupo wabe tiyogo. Watemo ng'isogi ni onego bed ni kilupo tilupo mok ichand nyawadu, nikech nitie kiluwa moko maricho manyalo golo nyaka mag jomoko. To moro kendo, moro maduong' mogik dwa na wachi gima Kemfree timo. Kaka Joramogi Radio gi Joramogi TV owachonwa ni mae nambwa mwanduwa. Watimoga assessments moko magolonwa ni to nambwa ni nyalo miwa ang'o sadi. Gie sani wan gi omena gi mbuta to gi ngege mage rech ma wayudo e nam kae. To wayudo ni wase value gi ma wanyalo ka watiyo maber to wanyalo yudo 30 billion. Mano pesa manyalo konyowa kaka oganda luo monego wakaw weche nam very serious. To moso omena en 50%. Kik wachaur omena be en rech, kendo omena no miwa omega 3, to omena no wachame te kendo en onyalo konyowa molo rech mamoko. Erokamano. Kamano nyama moko ang'nwa twake seche moko. Abro tero achiel kachiel ira achiel kuom jalendo marwa ma bende no wuotho kae ndiko jatendgi ma en VOJ Victor Tieno Juma, mano iluongo ni Adori Nyarokumo, ma bende kelo ni oganda chenro mar kwe e ber budho machiegni. Inyalo nyisowa ni kawuono ichopo ka adhi makoni, uchopo kae ndigi ber mage, tang'o ma ugeto mondo mi kuya kae seche mang chenro ni orumo to jopiny kata jogo manie alwora mar namni owach ni Joramogi nolimo wato bang' ka gia waneno lokruok mae kod ma.
Erokamano ahinya Millicenta. Mokwongo en duoko erokamano ahinya ne Ramogi FM kachiel kanyo kod Ramogi TV. Wasebedo kanyo kod chenro mopogore opogore ma bende wapuonjo ga godo ji. Ang'eyo ni ka aka to oganda luo manitiere kata mana mawinjo kata mana maneno e Ramogi TV bo ng'eyo puonj mane wakelo negi. Kaka ing'eni en riwruok mar Ramogi FM kachiel kanyo kod Ramogi TV kachiel kanyo kod Kemfree ma bende timo nonro mar nam kachiel kanyo kod county government ma Kisumu ma bende department ma fisheries nochopo ka e yo makare ahinya. Watimo puonje yo makare kendo wang'iso jopiny kaka en gima ber ahinya e keto ler kinde duto ne aluora manie nam. Adwa ni mondo miya wach ni wachopo Gal Beach kawuono to kendo wabodhi nyime e dhi e beaches mamoko kaka nyakalondo mar Ramogi FM under Royal Media Services gi Ramogi TV kendo wabo puonjre kanyakla gi jopiny. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Machiegni jakom iwacho ni budho ok nyal rumo ka weg budho ni kokele piny jopiny weg budho. Ada chako gi jakom kastang na wuo gi japiny achiel mondo ginyiswa ni to e budho mokel kaedi kata puonj e yo kaka ginyalo ritore kaka jogo mawuok e alwora mar nam. Puonj mage ma gikwanyo to giwinjo nade odiochieng' ma kawuono ni chalo kodgi nade. Machiegni chori mana gi ka. Erokamano gi nyinga ni iluonga ni Moses Oyiro Wino, ane jakom mar Gal Beach Management Unit. Odiochieng' ma kawuono wamor ahinya kaka jo Gal Beach to gi jogo modak e alwora mar nam Lolwe kaluwore gi chenro kata puonj mokelwa gi jo Royal Media ma Ramogi TV kod Ramogi Radio. Omiyo wamor ahinya wan gi jo sirikal wetewa mag jo fisheries to gi jo matimo nonro e weche mag nam. Wan kaka jogo mwalupo wayudo puonjruok maber kendo wang'eyo ni kuom puonjruok mwayudo kaka wanyalo pidho rewa, kaka wanyalo keto cageswa, kaka wanyalo rito nam mondo miwa yuto makare e kinde mabiro. Miwa gone Ramogi TV erokamano kuom biro kaachiel gi Ramogi Radio mondo puonjre kodwa gi department mag sirikal mantie momiyo wachopo kawuono ma wayudo puonjruok machal kama. Erokamano ahinya. Kaka jakombe nitie okenge ma iseketo makare mar tudori kod sirikal neno ni dhowedhe ma itelo negi olokore kendo yudo ber kata ongore kaka owinjore. Nitie chenro mwaseketo gi jatenda ma en county director mar fisheries mar yo manade mwanyalo rito godo nam. Kendo wan gi meeting manyo wasechako saga marwa nikech wanwang'o ni kaka wan jolupo wasebedo kwaonge gi saga no waseketo in place kendo dhi mbele in the near future wabro bedo maber kabisa. Gisani bende wan kaka jolupo waseriwore gi yo manade mwanyalo rito go nam e weche makilwa maricho. Mana katieko mana mapiyo piyo abro tero ne Dani mondo inyisa ni chopo kaka wuono wach mane mi iya godo biro Ramogi Radio ka gi Ramogi TV mondo los kod puonju chalo nade beda wawa mako ni ngena mana kacha chagi nyingi ngena malo kacha. Nyinga en Silpo Bembokiro. Ago erokamano ne Ramogi TV mokelo nwa puonj maber marito dho wath gi kelo maber. Nyasaye mondo med gwedhogi, Nyasaye mondo med ting'o gi malo nikech mano ema nyiso wa ni gin kodwa kanyachiel. Kendo gima otimo ni biro bedo rapar e ngima wa duto nikech puonj ma kama ok osebedo. To wago erokamano moloyo ne Ramogi TV osekonyo kuonde mang'eny ahinya. Kendo ang'eni puonjno biro dhi kod jowa maber. Nyasaye gwedhu. Erokamano ahinya. Mana kamano George Bati winjo ka jopiny mor ka giwacho ni en lokruok ma gigeno neno nikech puonj ma kamaendi pok ne ochopo negi e alwora ma dho wath ma Ogal kaendi. Wageno loso kod jopiny mamoko mondo gin be lemo malimbe ma kawuono onyago e alwora ma dho wath ma Ogal kaendi. Ka kamano taduoko ni studio mondo idhi nyime kod kelo weche mamedo tucho e mesa Amerika weche mar wang' jowi mar Ramogi TV. George Batian kuomi gi sechegi. Erokamano nya Millicenta Dhiambo kuom report manimba kowuok e gwenge mag Kisumu Gal Beach kata dho wath ma Ogal kama bende puonj kaachiel kod lalruok gi sumruok paro dhi nyime ka bede migepe mopogore opogore mag piny owacho mar county kaachiel kod piny owacho mamalo ma otenore gi